joka dhano okawe tijni ahinya ahinya mar miyi duong' jawar mano omiyo pod wan ka kata sani. Koro jaduong' wadhi nyime gi weche kaka nende gichakore nyoro podho chieng' nyaka podho chieng' ma kawuono. Wadhi e nyime jaduong', ne wasewacho ni ka ok ichung' kodwa to wan dhano ma chunye ja, wan dhano ma chunye jajok, wan dhano ma jaol piyo. Omiyo yie mondo ichung' kodwa Nyasaye kimedowa teko mar lami. Nikech ka ok tekoni wuon, tekowa to ok nyal, ok nyal gimoro jaduong'. Bed abeda Nyasachwa obed nyithindi ma isayowa e nying Kristo ma jawar. Amen. Erokamano. Wes moro ni e Isaya. Wes moro ni e Isaya. Isaya 43 25. Wes moro nitie. Isaya 43 25. Kosecha jasomo koro onge. Donge josomo koro onge? Nitie. To eregi? Wuoyi matin ok imigi e gini giti godo. Womiu e gino jothurwa. Pacho ot, ot, dala po lach alacha. Ot duong' mana kaka noduong' cha. Pod oduong'. Erokamano. Okono ang'o jatich Nyasaye? Owacho niya. Owacho nang'o? An kende e jal ma richo. Rucho. An kende e jal ma rucho richou oko. Mi ok chak par kendo. Mi ok chak par kendo. Nikech mano e gima ahero timo. Nikech mano e gima ahero timo. Nyasachwa ma jaruch richowa jodalawa. Mano omiyo walamo Nyasaye mondo Nyasaye kaber to ruch richowa jothurwa. Ung'e ni wan joka dhano, wan joma joricho. Wan joma joricho kabisa. Dhano inyuolo to inyuolo gi richo tayari. Ajawinjo ka jomoko wacho ni to nyathi samoro kata kodhi e liend nyathi to koni nyathi malaika malaika. Aa, nyathi ok malaika. Wawuor ni niya, nyathi inyuolo to inyuolo ka jaricho. Mano gima mondo ing'e. Adwa golo gino oko e pachi mondo kamoro amora midhiye, ahinya joka mine. E joka mine ing'e ni en oywago kata bugno. Kodhi to ing'e ni oywak. Ochako nolemo. Mana malong'o biwinjo ni airo lamo Nyasaye. E e, dakika matin, lemo oselokore gima onono. Kaka ochake ni wuonwa, Obong'o in minyalo gik moko duto. Ei, Nyasaye, malaika ma pok oyanyo ng'ato. Nyathi Nyasaye, adwa koni niya. Nyathi ok malaika. Soma ane bugni. Bugni Zaburi 51, wes 5. Tang'ane, kata iom gi wes 4. Kidhi nyime. Soma ane mondo wane ane ka nyathi malaika. Wes 5 ng'i ane. Awacho buk mane? Zaburi adi? To be nitie? Mama some maonge. Somane. Ng'ane wes 5. Wes 5 kona. Asebedo katimo richo chakre ang'o? Ndalo mane onyuola isom. Adier. Nyaka chieng' mane mama omake ich ni thu. Ere malaika ka? In. Mikasori go ni be ng'ato ywak. Awuoro. Mapok oyanyo ng'ato, mapok okwalo gir ng'ato Jehova. Yawa. Malaika. Nyathi. Ne. Onge macha Joruma di. Dong Joruma 3 wes 10. Wacho nang'o? Eto kona. Soma ane be ka nitie. Joruma 3 wes 10. Manya ane. Be nitie muma ka? Be nitie adier? Be ti man Jorumi minu adier e muma ka? Okono ang'o? Mana kaka muma to chwe monwang'e niya. Onge ng'ama kare kata malaika onge. Ooyo. Kata mana ng'ato achiel som. Pok itieko yach mare norumo. Onge ng'ama wach donjone. Onge ng'ama wach donjone. Kata mana ng'ama dwaro Nyasaye. Som wes wadhi. Ji duto osebayo. Ji te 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 be ni dhano osebayo. Mi gisedoko joma. Mi gidoko joma nono som wes. Onge ng'ato kuomgi matimo maber. Ooyo. Onge kata mana ng'ato. Kata mana ng'ato achiel onge malaika jodalawa modagi. Koro adwa koni niya, omor gi Nyasaye marucho richowa. Mano en kende morucho. Ok awuondi ng'at Nyasaye, in kata ituo dhogi mikona ng'ama ber, an an aber, ji ema kinya. Onge berni kata achiel e rach. Ok awuondi. An an aber, ji ema kia kora. Onge ng'ama ber, maber wuoyo kata achiel. Alamo modag gino. Koro gima watimo nyithi Nyasaye, gimomiyo walemo, walemo mondo ka Jehova Nyasaye oruchunwa richowa. Nikech jaricho. To ng'ama biro rucho richo ni onge osiepna. Ji osetwe e jela ka mang'eny malich. Iwuone ka ng'ato duogo to lokore. Onge. Onge ok awuondi. Moro jawinjo kilando e redio. Ah, jela ni e, to nindo adek otimo maajabu. Koro kata jela ok los ji. Ok awuondi. To jela to tich tek e nyathi Nyasaye. An asebile juma. Juma achiel kama. Juma juma achiel ndalo abiriyo. Ni nang'ado reru Kisumo, ang'ado reru kama, ato ndhi imakowa. Pesa onge mar faini. Juma achiel achamo. Aneno jela gi wang'a. Litna to kendo litna. Tugi. Joma wacho oita dhi e jela, jela en simba yawuoyi. Tem wa ineye gi wang'i. Ineye gi wang'i. Pok inene. Dhi tem ineye. To wara niya, gine ma ok nyal loso ng'ato. Ng'at ma nyalo loso ng'ato jodalawa en ng'at motwere kuom iluongo ni Nyasaye ni. Haleluya. En ema orucho richo ng'ato. Ma ok chak par koso ok iwinjo wes nwane wes kendo. Akia. Wes mane? Hapana, Jurumi aseaye. Ere go? Eh, en kende, e kaka ondiki. Mano ondiki ni en kende. Mano ondik kamano. Eh, ah. Ng'at Nyasaye in kare, to ondik ni en kende. Soma soma, kae ka in ka to wariwore kodi. To koro ikethe nang'o? Koro soma ne ng'at Nyasaye, soma ne. Soma ne. Eh. An kende jal marucho richo oko. Omera ok chak kar kendo. Mano e gima ahero timo, mano Ruoth Nyasaye. Rucho ma wich wilgo. Dhano to nyalo wuondi ni aweni, aweni, ok oweni. Gani kata mana chuori, wuone ni, eh, aweni wachno. O, kinyi chake timo ni, asewuotho nyalo nade, asewuotho nyalo nade. Oparo gicha, omera wiyi ywak e kor ot idagi yie. Ok awuondi. To mineno wiyi ywakno, ok ne gima otim sani ni, icha nokan. Mano e chandruok mar dhano. Ikoso akosa ni i, to ywa mach okel. Gicha koro konyenyore kama. Kendo koro to ywa, omera koro to duong' molo kaka ne itime. Mano dhano. Ruoth Nyasaye to kona ato kaseweyo mawacho ni ng'ane itimona marach taweni chutho. Mano e ber Nyasaye. Chokruok haleluya. Omiyo watwere kuom Nyasaye norucho ok chak paro. To dhano wuondi. Kata okona weni ok oweni. Gadier ok oweni. To aweni pesano aweni gi chuny maler kabisa. Aneno ka pesa otami nyathiwa. To ka kiny pesa ne ng'ato kawo ni i. Idwa chama ji chamo pesa na ng'ane tama tama pesa kamna malong'o. Ochiero gino. Dhano chandruok maduong'. Jehova to ok par kendo. Haleluya. Many Nyasaye jal ma korucho to ok chak paro. En ng'at achielno. Mano e gima otimo. Koro mae e gima oketowa ka nyaka sani jodalawa. Emokelowa lemo mondo ka Nyasaye oyie oruchwa richo mag joka Adam, mag joka kodhi, richo mag kodhi, rach malich. Richo kodhi no ema ing'e lich kabisa. En opogore ma ng'ato rodhno go. Richo kodhi. Rach malich. Ka in koth gimoro. Kodhi nitie. Somane ma. Be in gi loko machon? Loko machon ere? Onge. Som mawa. Isa achiel ang'wen wanyisie. Wanyisie mondo ne. Isa achiel ang'wen. Ere ng'ama somo ma? Ere. Somane. Isa achiel ang'wen chakane. Uko nang'o? Mano loko machon, mano manyien, an adwaro machon. Be nitie? Eto uko nang'o? Nang'o cha? Yaye, an kawa ni gini. Chakane maber koro. Kaka wa e lunch adieri, temane. Yaye oganda moketho. Yaye, oganda moketho. Joma obembore gi tim mamono. Joma obembore gi tim mamono. Kae tang'o? Koth. Ah, oh, ni koth. Yaye. Oh, mane koth. Mar som gino ndi. Koth, koth joma. Chakare wes. Oh, koso bari nasi. Ile loko machon ni batari. Kaka ne osiepna. Yaye. Yaye oganda moketho. Yaye oganda moketho. Joma obembore. Joma obembore, an som ni joma ok obembore, obembore. Joma obembore. Ang'o? Gi tim mamono. Kae to ang'o? Koth, wacha ni koth joma orochore. Somane kamano. Ora penji, in ma in gi muma tata onge go. Iya. Ya tek manade hawa hi. Oba somane. Chakane nyarma. Chakane. Eh. Nang'o? Yaye oganda moketho. An joma obembore, an som gima ondiki. Chakane maber kendo. Adwa chandi ma nyaka ang' isom. Yaye oganda moketho. An obe... Yaye. To donge kaka ondiki ni somono. Yaye oganda moketho. Joma obembore gi tim mamono. Koth joma orochore. Ok iwinj gima ondik e Muma. Nyithindo Mano erigo. Nitie kodhi, jothurwa nitie ne gik moko ringe kodhi, ringe remo. Nitie richo mag kodhi. Gadieri. Ma kawuono notho e kong'o to kata yal e kong'o. Mana ni kong'o biro riembo dhako. Weuru chwalo gi. Weuru mondo ok aweu. Un. Weuru riek moro ok aweu. Marach nitie. Ero chwe. Ero chwe gi kong'o motho e kong'o. Nikech mano kothgi. Kothgi moro. Kong'o moro to gi gimoro. E ang'e yali kono mera winji. Kae tisomo nuse ang'wen. Wesa kia adi 11. Isomo ne nang'o? Soma ane mano. Ng'at morodhno gi gino. E tisomo ne somo se ang'wen. Wesa 11 kata ngeche 20 wesa achiel. Soma ane. Riwinji. Ne kaka oaye. Soma ane bugno. Se ang'wen wesa achiel. Loko manyien. Soma ane. Be nitie? Oko nang'o? Eh, mano se ang'wen. Eh, hata Hosea mawacho. Eh, in isomo Isaya. Hata Hosea ang'wen wesa mawacho. Hosea ang'wen, Hosea. Hosea wuod Beeri yaye. Hosea ang'wen wesa 11. Yudo tek mok ibi yudo nyarwegi. Owacho niya, Owacho nang'o? kong'o osemayo joga rieko. Ne, ng'ani en isomo ne ng'ama orodhno. Isomo na somo nomera kong'o ma ji rieko. Kong'o ma ji rieko. Oho, kong'o ma ji rieko. Kara weye. To ka tichak inone ngeche 20, tichak isomone nang'o? Somine, mano ng'ama orodhno gi kong'o, mok koth kong'o, go wesa gi. Ngeche 20 wesa achiel. To kama, Owacho nang'o? Kong'o miyo ng'ato bedo jakoko Kong'o miyo ng'ato bedo jakoko. maonge gi rieko. Emomiyo ang'o? Emomiyo mer en mana fuwo. Donge ineno ng'ano kowinjo kamano koni, ai, chamo mana chiemb fuwo. Owe. To kichak ichomo ne buk mar Jeremia, Jeremia 48 26, awinjane. Somane. Jeremia 48 26. Kochako medne to somane. Okon ang'o? Ka donge ng'ani diwe kong'o adieri, ng'ama orodhnogo. Awacho buk mane? Owacho niya, Okon ang'o nyathi Nyasaye? Eh, Jeremia 48. 26 be nitie. Eh, 26. be nitie. Miuru jo-Moab kong'o Mira winjo mar kong'o mondo omer. mondo omer kae to ang'o? Nikech gisedagi winjo chik. Gisedagi winjo wachna. An Ruoth Nyasaye An Ruoth Nyasaye. gibiro ng'ielore Omera jogo biro ng'ielore e ng'okgi. e ng'okgi giwegi. Kendo ji biro nyierogi. Kendo ji biro nyierogi. Donge ne? Usewinjo ni ang'ama somo modhi sikul ng'ato nyiera ne kong'o. Mok chiemo. Ating'o bada we kong'o. Kendo we kabisa. Mano ma ng'ato oromogo, orodhnogo. To ma kothe, koth kong'o. Ai ai. To ma dhako gi cha. Gadieri mano koth kong'o. En onge gima isomo ni ka winjo. Ok uriek moloyo ji. Mano nigi dhano. Nikelo weche ma ma uyie pasungu ma nigi rundo uwinjo Afrika. Kong'o en chiemo Yesu ema okwongo lose. Ema odonjo kode e muma. Koth kong'o ok ikony. Koro koth gimoro, nyathi Nyasaye konyo tek malich. Awacho ni nyathi Nyasaye, Jehova Nyasaye ema Haleluya. Mano miyo walemo. Mondo ka Nyasaye oyie okaw kalam, koro waywak ne kone ji ruchnwa oko. To winjo ka norucho ne Ibrahim, ma Ibrahim asomo ni niya, obedo osiepne. Orucho ne richo mibedo osiepne. Kabisa. Norucho ne Daudi ka Jesse. Ne ng'ama rach malich. Monego ng'ato moma chiege. Ma Ruoth Nyasaye okawo thuolo mooro jaote okone dhi wuona gi nyieni. Nyieni ng'ama hero to ang'o motimoni? Onego wadgi ne dhako, to mon to en go. Onego wadgi ne dhako. Nathan nodhi. To mine mar ariyo. Donge Samuel mokwongo 11. I kata idhi 12 wa mondo warure. Weri 11. 12 be wes abiriyo. Soma ne iwinji. Okono ang'o? Samuel mar ariyo 12 abiriyo be nitie. Wach ochakore Samuel mar ariyo no 11 e kuma wach ochakore. Achikore nikech sa otama. Achikore nyaka 12. Samuel mar ariyo 12 wes abiriyo. Ya jowa. In soma soma kisenwang'o to soma soma. Eka Nathan nowacho ni Daudi, Nathan nokone Daudi niya, In e ng'atno. in e ng'atno. Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel owacho kama. Owacho nang'o cha? Ne ayieri mondo ibed ruodh Nayieri mondo ibed ruodh Israel duto te. Kendo naresi e lwet Saulo. Sombu kar Nyasaye. Namiyi od ruodhi kod monde bende. Mondo obed magi. Kendo namiyi dhood Israel gi dhood Juda. Som wes kar Nyasaye. Kata ka ni mano pod tin. Damedi. Damedi. Aya Nyasaye koni kata mon go kani iheo. Damedi mon. Somewhere pok itieko wuoyi wadwa. Podi. Marang'o ni ichayo wach Ruoth Nyasaye? Marang'o ni ichayo wach Ruoth Nyasaye? Mitimo gima ok long'one. Sambuk. Isenego Uria Jahiti. Inego Uria Jahiti. Kuom golo chik. Eh. Mondo otho e lwet jo-Amon. Sam. Kendo isekawo chiege mobedo chiegi. Donge ineno? Iwinjo? Okawo chiege. Omera yawa yawa yawa. Winje kaka isiemo nyieni. To kiduogo e buk mar Tij Joote, gicha 22 13. Gicha Tij Joote 22 13. Kiduogo e Tij Joote, to winje gima koro nyieni wacho. Ng'ama owuoyo ne kamano chak iwinje gima ng'ani wacho. 22 13 be nitie. Be ti nwang'. Tij Joote 22 13. Be ti iyud adieri. Owacho kama. Okon ang'o? Ne obiro ira. Eh, mano ang'o? 22 13. 13 22. Eh, be nitie. 13 22 be nitie. Nitiere. To okon ang'o? Owacho niya. Eh. Eka Nyasaye nogole. Eka Nyasaye nogole. Moketo nigi Daudi niya, moketo nigi Daudi ruoth. Ehe. En ema Nyasaye nowuoyo kuome. Nyasaye nochako wuoyo kuom ng'ano nang'o? Aseyudo ni Daudi wuod Jesse. Ema. E ng'at ma chunye chal gi mara. Kendo ang'o? Kendo ema notim gik moko duto madwaro. Koro winje gino. Konya winjo gino. Ka to orne jaote, ring idhi ir Daudi. Ojoga mang'eny ok adware. Mon en gi mon, ng'ama oting'o mon 10. To odhi nego ng'at achiel ne dhako achiel. Ne richo mang'eny e mbele Nyasaye. Gadieri gadieri jodalawa. Nojogo Nyasaye kabisa ma Nyasaye okone, Nathan ring idhi, nyieno chwanya. Ng'ama nyocha ahero mamiyo teko monego Goliath. Mogolo jo-Israel kama tek. Mokore gi chi ng'at achiel. Ei! Chwo ube ubedie. Chi ng'at achiel. Chi ng'at achiel kama. Samoro en gi mon adek. Ing'e ni mago chwo kalo. Mano Daudi ka Jesse. Chuny mane Daudi no nigono. Winja gino. En gi mon bende sama ne monde. Duogane Samuel mar ariyo, sama ne monde. Samuel mar ariyo 20 wes 3. Somane ka bende nigi mon. Onego ng'at achiel ne dhako achiel. Somane. Samuel mar ariyo 20 wes 3 be nitie. An tek ok ibi nwang'e kata wawerigo. Mar ariyo 20 wes 3. Be nitie. Wacho kama. Nang'o? Kane Daudi ochopo e ode. Kane Daudi ochopo e ode. Jerusalem. Mokawo monde 10. Winje ne oyoro dhako 10. Werigo. Dhako 10. Odhi nego ng'ato ne dhako adi? Wuore uru jowadwa ne uru. Chwo ung'e ni dwa nonre. Kaka owach macha. Dhako iyombo 10 to chi ng'ato ng'at achiel. Be miwinjo kosiemego kacha, wes 7 cha. Okoni dhi ikaw chi ng'ato achiel kama, to in gi mon. Koro Ruoth Nyasaye koni ing'e ni kata kama 10 go noremi, achako amedi nikech ing'e ni Nyasaye mamiyo ji mon. Dhako Nyasaye mamiyo ng'ato. Ok awuondu chwo wetena. Ka in gi dhako ni in gi nyalo. Ka in gi dhako ni in gi pesa. Ka in gi dhako ni in gang'o. Ni somo, ng'owu. Dhako, mon osewe grofni adi. Mogolo piny to weyo. Dhako ng'ama nigi were mar weyo ng'ato. Weyi. Osikia. Dhako ng'ama nowe wuon, mowe min, mowe owetene, mowe mwandu madalagi. To obironi. To king'iyo be gima obironi. Gimoro mayore mabe gima omera. Ya omiyo Nyasaye. Ya dhako ka Nyasaye omiyi. Ing'e ni wasomni ni dhako Nyasaye mamiyo ng'ato. Mano wasomni. Mondo iwinji. Gichang'o? Gichangeche. Geche 19 wes 14 tang'ane. Ka be Nyasaye mamiyo ji mon. Somna buk ae. Okon ang'o? Ar 14. Wes 14 wacho Wacho niya. Dala kod mwandu. Ema. Ema wuon nyathi weyo ne. Kae to ang'o? Dhako mariek. To. Ruoth Nyasaye machiwo. Donge ineno? Mano dhako ma Nyasaye omiyi. Oheri marach, owe min, owe wuon, owe owetene, owe mwandu madalagi. Oheri. To king'iyo gima dhako dengone, ma to raracha. To mana dhako ohero. Iyudo ka dhako dengone, wuon dadi, wuon adadi. Yako sana na wang'ado, ng'ado aneno kaka wuon dadi, wuon adadi. Eh, awa. Ore kaka tiwa goye wang'i. Le gima dhako neno ni wuon wuon dadi ye. Odadore ma king'iyo mana yo chokore gi malo mana racha. Mana dhako ohero. Aya Nyasaye to ber yawa. Haleluya. Chwo ating'e uru dabaru ne mon. Uluoro ang'o? Jehova Nyasaye ogosou, omiyou dhako. Oheri marach. Ng'at Nyasaye. Donge iwinjo? Mano. Koro Nyasaye to ber kodwa. Adwa koni osiepna. Winji. Ne. Osiepa ok oyot kaka ineno waparono. Nyasachwa ni ng'ama lich miwuoro. Omiyo Nyasaye to onego walam. Kendo oheri mochwe mo, ne, mo, mo, mochwe mokuny ng'ano. Odago gi kaka rachano. Mochwe mokuny ng'ano. Adier. Giwich koywako ng'ato jal modengore. Nene wang'a e, nene wang'a ma. Nene igikone gicha nene wang' mama. Aol kod jorongo. Jamon. Dhakono ng'ama ber. Haleluya. Omera kik yugi mana kotwene iye gi suka. Nene wang'a e, nene wang'a ma. Nene wang'a e, nene. Oe wang'i kuom ng'at ma nene wang'e. Ora piny nono. Otoni nene wang'e. Eh, Nyasaye, Nyasaye iti kama ber yawa. Ber gadieri. Mano ruodhwa ni. Ber kosemiyi dhako, dhok tali, dhok chandi. Kata ok inyuomo, odak adaka. Mano dhako. Otugo nyithi Nyasaye. Ma emomiyo Nyasaye moneno mwalamo. Ng'ato to ber kodwa. Lamuru Nyasaye chuo, un emuchendo kabisa. Ing'e ni kanisa ka, mon emopong'o. Chuo to ae, chuo mana ni oko. Dhi e ode ine, kidwa penje wuoyi wadwa. To in ma kanisa mana ni but dalani ni, in ilemo kanye? Machiega. Ang'o dhako gi nyithinda te? Nobiro dhako gi nyithindo. Aber aya chuo yawa. Yeri. Yeri no yalo ne kanisa. Koso miwuok kanisa ilemo cha. Ere kanye? Yalo machiega. Eka kanyisa amiu. Adhi na makunya. Kanye me limi. Ohero jachien okwala. Nyasaye limna lima. Jachien okwale. Koro mon, mon ema ne kanisa. To chuo jachien okwalo. Machuo mineno ai maber obiro kani. Mana jogi motiyo tich matek omera giyombo jachien. Jachien manyogi gi yore te. Haleluya. Jachien gin jochiende nokwalogi. Kendo en mowacho kera jachien okwala. An kod chunya. Chunya ka. Ni kodu. Ringre to onge kodu. Koro nyathi Nyasaye, winji, to owetena, un onego ulem. Uwalo kaka uwalono. Ero ka chwo kanisa. Lamuru Nyasaye, ng'ama dichuo kisemako kanisa, osiepna lem. Wetugo nikech un jochiende kwalou. Ok awuondu. Jochiende noyudo mine, nolo mine, moringo mogik kuomu. Koro uto gikwalou chuth. Okwalou gadier. Koro ka okelo dichuo malamo Nyasaye, ibiro yude matek kabisa. Dwaro lemo jodalawa. Sani udi dwaro lemo. Ang'o momiyo? Owacho ni niya, jothurwa udi mwadakegi, mach ok udhie kawuono. Mach ok udhi ka ok ing'eyo. Kata kapok okudh mach e odi, mach biro. Ibiro kudh mach e odi. Mach ok udhi. Jodalawa kichiko iti, iwinjo gik matimore e udi sani. Mama nyisi ni mach liel. Mach liel gadieri. Ot, ot sani. Ot moting'o dichuo gi dhako gi nyithindo. Osiepna gino be mach nitie. Ineno? Bugni iluongo ni Jeremia. Jeremia 43 verse 12 soma. Okon ang'o? Mana loko loko machon ta amiyo ng'awa. Ere go. Kelane kelane loko machon. 43 verse 12 soma ne. Ondike na. 43 verse 12 be nitie. Owacho niya. Be nitie muma kanyo? Oruchore donge? Bas koruchore erigo. Nang'o? Kendo anakudh mach Kendo anakudh mach e utgi. omere utu. Ot okudhie mach kawuono. Mano bed king'eyo. Kata kapok okudhi mach biro. Mach okudhi kawuono osiepna. Kawuono dhako midakono, mano mach. Ok wal kodi. Dhako kawuono mach amacha ni dhano. Dichwo mineno dhakono, mano mach. Biro wang'i. Gadieri. Ma e gimomiyo chunowa jodalawa ni sani gimonego wapuonjre malong'o kabisa en weche mag udi. Weche mag udi mach ok udhie. Bed king'e mano. Ma kata ka mari pok mach obire, biro. Bed kiikori. Nyathi Nyasaye udi olokore mach sani. Dichwo mineno mano mach. Nawinjo kilando e redio, ahero chiko kabisa. Nawinjo kilando e redio. Nyen moro chaka chaka wuotho dhi ka polis. Osekengo dhako kengo kengo, okawo nyithinde ang'wen, adek bende okengo kengo, dhano ang'wen oketo piny gi le. En ema chak wuoth kende odhi ka polis. Okone bas, polis, atiekora kodgi. Itiekori gang'o? Atiekora kodgi. Ang'o? Chiedhuru newa kawuondou. Polisi okawe gi Land Rover okele. Ma polisi awinjo ka jaji ni e redio. Goye wang'e. Okengo. Okengo dhako korka okawo nyithinde to luowe. In iwe ni dag gi dhano mach ema idag go kawuono nyarwa. Mondo ikoni lam Nyasaye iwe ni ber ber nono. Lam Nyasaye osiepna. Mach ema ne udi kawuono. Ayalo sori ka. Ting'o ji e ot kama e landi kama. Kare dhako nosekengo dichuo soe e gunia. Kaeto dedo dhoot to owuok oaye. Okawo gik moko te to dedo dhoot to oaye. Chuore lupo iwa ni chuore odhi e nam, dhako to dhi dala, kare onge. Gimoro ema thing'o ji jikoni, ai, ang'o maduong' e landi kama? Kare dhako osenego chuore, mosoe gunia morwake e bwo otanda, to owuok oaye. Dhako mineno idag kawuono ni, mach, kik iwe ni dhano. Nyathi Nyasaye mach okudho e udi. Ma kok kodwa lemo, osiepna mach biro bironi. Ibiro neno gi wang'i mikone yawa, nyocha wuon odag gi dichwo gini mana mach, mach inene ko wang'i. Ok awuondi. Dak olokore matek nikech mach. Isaya 33. Ma to kata e loko machon, somane. Wesne 14, som buk. Kasi dakika na oserumo. Mondo awe thuolo. Okona. Isaya 33, wes 14. Be nitie e loko manyien. Okona. Wes 14 be nitie. Wacho nang'o jatich Nyasaye? Joricho modak Sayun Joricho modak Sayun biro tetni Along'o. mako. Biro tetni ka luoro omako. Adier joma ok dew Nyasaye Adier joma ok dew Nyasaye kiondko nomaki. kiondko nomaki. Mi ginipenjre Gin niya, penjre niya, bende nitie ng'ato kuomwa manyalo dak ang'o? manyalo dak gi mach Donge iwinjo? moko duto? Dak tek kawuono mach ema nitie. Dak onge. Dak mach ema nitiere kawuono. Openj kama long'o. Be nitie ng'ato kuom manyalo dak gi mach? E dichuo mach, dhako be mach. Nyaka nyithindo mach. Nyithindo. An nyaka nyikwayo gweng'wa ku. Donge awinjo kilando e redio. Gweng'wa mwalo ka kamoro narujo ka. Jothurwa dayo ni odong' gi nyakware. Kar ok yalo ni nyakware kare mach ema odong' go. Ai, olado e redio malong'o. Okengo, okengo kaka dagi. Kaka le, okengo go, okengo go, okengo go. Kaeto diek ma dagi osiko ka chande go to in uma. Ma wan kodi ka to diek ka gi jamba gi nindo ma ang'o matimi? Ang'o matimi? Okoni tugo koda. An ok awal kodi ni diek diek. An ok apidho diek. Kipidho timo diek kendi. Dayo ni thage go kon bas. Watiekra kodi. Mondo ing'e ni ok idag gi nyakwari ni idag gi mach. Okengo dagi no okengo. Odiego be oluowi. Kawane ber ber nono. Kawuono mach ema idago. Ok awuondi. Gima idago mondo dhakono. Siepna lemuru e ot. Mach ema nitie. Openji, uruora achak inwane wesnino. Nwane wesnino mondo iwinji. Som ane mondo iwinji. Okono ang'o? A en 33 14. Owacho niya. Joricho modak Sayun Biro biro tetni ka Kaeto. luoro omako. Ehe. Adier joma ok dew Nyasaye Eh. kiondko nomaki. Kaeto. Mi ginipenjre niya, Ginipenjre nang'o? bende nitie ng'ato kuomwa manyalo dak gi mach mowang'o gik moko Som pok itieko. O, koso en ng'a madidag gi mach maliel nyaka chieng'? Donge iwinjo gino? En ng'a madidag gi mach? Ng'a ma kawuono dag gi dhako? Modak gi mach. Iwinjo gino ng'at Nyasaye? Mach. Ok yot jokama kawuono mach. Ne winji bugni jayalo. Jayalo adi? 7. To wesre 26 somine. Som ane buk ng'at Nyasaye. Jayalo 7 26 som bugno. Wajok watieko. Som ane ondiki nang'o? Be nitie? Ni jayalo 7 26 be nie muma ka? Eh. Ne ayudo ka dhako kech moloyo tho. Donge iwinjo ka mach? Herane Alwe, donge iwinjo ka mach? Dayudo ka kech malo tho kawuono. Dhako ger malo tho kawuono. Mach! Ok idonj kuome. To dichwo to, ngeche 6, weche 34 to koro ang'o? Ne dichwo. Som buk mondo iwinji. In iwani yot. Ok yot ng'at Nyasaye. Som ane. Owacho ngeche 6 34 be nitie. Okono ang'o? Eh. mirima mamako chwor Mirima ma kawuono mako chwor dhako nyathi Nyasaye. mirimb nyiego. Eh, kendo koro kotimo ang'o? Omiyo ka ochulo kuor, Ochulo kuor moyudi. oonge gi miwafu ngang'. Okengo gi beti. Nanegi. Gikiwa ni ng'ano ngeri. Kawuono nyathi Nyasaye dag gi mach. Okoni ng'ano negi an ok ati kodi. Ok awal kodi anegi. Ikiwa ni ng'ano ngeri. Eh, ikengi. Ikengo pile wawinjo ka. Mano e tich ma gitimo kawuono. Mach ema idago. Nyathi Nyasaye, awacho niya, dhako, lem, lam Nyasaye. Ok en kaka machon cha. Ok en kaka machon cha. Kawuono ka dichwo koni, ng'ene biro negi. Ng'ene biro, iseloko loko wang'e. Gino negi. Ok otug kodi, gima owacho nonegi. Ok awuondi. Gadieri, ka dichuo osewacho ni chiemo na dera nyim dhakoni. Gino dere. Mano, isewinjo kowacho ni abiro dera ni, mondo aweni pinyni. Gino dere. Kik iwe nongero gima owacho ni gino dere. Ok awuon dere rate mamalo kawuono jong'oyo. Chuo minenogi. Dere, wach matin kende. Oh, iyudo mani. Ito gino osedere, odere. Itime. Gadieri. Koro kata iywak ikod, dak ni nyisa ni dide, dak ni nyisa. Dak ni ng'owo, onyisi ang'o? Kaka wach ma didere, odere. Apenji. Gima kata ok ichwanyo kawuono chuogi kata ok ichwanyo. To nyocha olo loan, ochamo loan te. Nikech loan kosechamo te korka wang'e neno. Sama nyocha chamo loan ting'e ni wang'e odinore ma kata dhako kone. Ah, To kikelwa dho agere kata ot. Odango, ipan ne, in mitiyo gi wiya koso wiya ni tiyo koso in. In ma wi tiyo koso abe wiya tiyo. Omoro moro wang'e. Iwere iwere tinga mar jokaneta. Ilagi rieko. Dhako ni wuoyo kod karumo ni. Obedo te odera kacha go jek kama. Piny odhiere pesa orumo. Koro koneno. Ne, wenyiere. Ikoni kanyo chi nyamo. Akore. Ei chi nyamo. Yala ne. Nigi pesa mire. Ana ikrini. Ah, watimo ne kamano. Yadi wuo kode. Gino piny odhiero gino biro dere. Iwuo kode kode jaka baba. Ato nade ma koro ineno mama lich ni ang'o matidenyo. Abajni chiemo. Gin koserumo chwo mina anyisi siri mag chwo. Abade chwo. Koserumo wang'e korka neno. Wang'e ok nen sama en gi gimoro. Wawach ni chwo mineno gi. Sama en gi gimoro wang'e ok nen ger marach. Ok ok isud kata bute. Ok awuondi pesa ni igolo mecho. E kuma odhi ogolonie. Pesa ni igolo ok nek kama. Ikoni. Wamiya budget mang'eny ok alos pesa. Iwacho ni mano chiege. Mano chwo mineno gi. Sama en gi pesa loko ng'e ne chiege. Ok odwar ni golo kata pesa kama. Dhako biro neno kodwoko. Ah, ah, ne. Wamiya budget mang'eny ok alos pesa. Iwacho ni nang'o nang'o nang'o. Wacha. Onge winjo mago chwo. To ka pesa ni rumo. Eh, odwoko ng'ama dhok e dhake, odwoko ng'ama dhok e dhake e dhoot kama. Lich ka masira. Lich. Lich ma koro iwacho gini, gini ang'o motimo? Nyathi Nyasaye dhi wuo kode. Haleluya. Chak wuoth dhi wuo kode koro jaka baba. Otamo wang'i. Wuo kode. Miye chiemo. Gino biro dere ok kawuono. Chwo dere wanyisi ne. Gicha Ayub abiriyo 25. Manyane ka be nitie. Loko machon we manyien. Manyane Ayub abiriyo. Wach pero kelana manyni ka ka be en. Ayub abiriyo 25 wamanyane ka be en nyathi Nyasaye. Dichuo biro tere dhako wadwa ok kawuondi. Chuo ma kawuono we ng'iye ikoni ka nyocha onyamo. Ah, kawuono dongo tamo wang'e nono. Ay aye jo. Wes 25 to dikuri. Ayub abiriyo. Wesne 25 be nitie adieri? Be nitie? Onge donge. Ah, to Ayub 15 wes abiriyo to. Ya jowa, ete to koro kono ang'o? Ehe. Wes abiriyo. Ayub 15 wes abiriyo. To koro kono ang'o? Eh, nang'o, nang'o, owacho nang'o? Eh? Ah, ah, mano to pod adangi. Wamanye doko manyien, odhi yudore. Wa wamanye doko manyien kama. Ayub 15. Wes 17 to ng'iyane. Ayub 15, wes 17. To ng'iyane jatich Nyasaye mondo ine. Ne chwo kaka chalo. Dichwo, ayaye, ai, wuo gi dichwo jatich Nyasaye nikech gimineno motimono, rwath dhi dere machiyo kabisa kendo machiegni malich. Gino dhi dere. We ne kaka ma wuoyo. Nema. Nema. Ayub abiriyo wes 15 loko machon. Be nitie? Ayub abiriyo wes 15 loko machon. Be nitie? Be tin wang' adieri? Koso onge? Abiriyo wes 15. Eto konang'o? Kamano chunya dwaro mondo chunya dwaro mondo adiera. Oh, onge wach. Ka en kamano to aonge gi wach nyathi Nyasaye. We ng'ato bosome, mari ni adiera, wamiye ng'ama chielo. Kamano chunya dwaro mondo adera. Iti tugo koda. Iwe ni an ok ungala mi ngala osiepna. Tek, ok inyal ngalo mangalre. An ibiro somo na odongo. In isomo ni nodongo. To ok isomo odongo. Itawinji. Soma. Okona. Kamano chunya dwaro mondo adera. Kamano chunya dwaro mondo adera mano dichuo. Odwaro tho. Arwerigo. Rwath osebedo abedo ma piny otare. Okon ma adera a e pinyni. Mano e chuo chuo mineno gi. Dichuo biro dere awacho niya wuo gi dichuo osiepna. Wuo kode. Dhi adhiya ire. Amor gi dhako ni sa ema tiyo tama. Ne mama ni. Ma atang'o, ma to ruodhi. Ruodhi mokwongo loko manyien. Somine 21 wes 4. Chaki. Som bugno nyathi Nyasaye wadwa lemo. Mondo ine dhako ni kaka riek loyi. Som. To giwinjo. Awacho buk mane? To be nitie? Ni 21 wes 4 be nitie? Donge onge? Loko manyien be nitie? Okona ang'o nyathi Nyasaye? Kuom mano, Ahab nodok dala. Ahab nodok dala Ka ka iye owang' motamore chiemo. motamore, motamore somane kamano. Motamore. Motamore Chak chiemo. ane maber korwa. Kuom mano, Kuom mano. Ahab dala Eh. ka iye owang' motamore chiemo. Amiti. Jezebel chiege nodhi ire Eh, mopenje niya, penje nang'o? Ang'o momiyo ikuyo Kendo kendo idagi chiemo? makine. Dhako ni chuore oa oko jodalawa. Osavo chuore kawaida. Koni jaduong' oa oko amiye chiemo. Omiye chiemo. Dhako mariek mong'e ni ya, dichuo kidwa wuoyo kuong imiye chiemo. Dhako mano siri mawanyisi. Chuo gi chandruok maduong'. Jogi nigi leche modhuro kuomgi ka. Gin gisiko gi gar mane iye. Mane chuo. Kidwa wuoyo gi dichuo, we boko dichuo koa oko. Kuong imiye chiemo kidwa miye wach moro. Kata idwa nyise gik morumo e ot, kuong imiye chiemo ka nitie. Goyogi, dwoko pachgi chien, ohewogi marach. Chuo nigo obwongo e, ma ka chiemo osedodhi odonjo. Ah, kodi, koro tho yie yie yuma. Chuo minenogo. Miye chiemo kidwa miye budget. Miye chiemo, dichuo we boko kapok ochiemo. Awacho ni adier osiepna, kuong imiye chiemo. Mano ema ondik e muma, abiro somoni. Miye chiemo, sama imiye chiemoni, ka rwake gi budget, sama ochiemono. Lu chik chiemo, kata kala chiemo keti, kata kala pi logni, kaka chaka lemo lemne. Iselemone, kaw ka kede, lemne guogi gi nyamboche machande gi gwen. Kae, chak mbaka. Kaka chaka mbaka. Wuon Josi, odwa ka neno ni ng'ete kata maka. To yie yie ma mm, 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 mm. Miye wach liel madalau. Wuon Josi liel mana awacho ni cha. Ing'eno chiegni malich. Wow. Kacha liel ma ne wachona. Wuonu cha, nikona ni wuonu moro to wuonu no en dak ang'e. Masebedo oyaw kodi mbaka iwinjo kowuok kodi. Ma asebiro dala dak asebedo kang'eye. Oh, nikono dak Tanganyika, kare gina kiaye. Tikele karang'o? Wow, to diro chiemo. Biro wuoyo kodi mami, mami answer. To ne imoko kapok ochiemo. Ng'ow. Kata osechiemo kor kadhi, ni kor kimoko ni, wuon mami. Wuon mami in mawuok kodi iwuok. Ayaye, chiemo tem mari kamano. Biro kelo wiye, winjo tikelo winjo kiwuok kode, okelo wiye marach. Gadier ti iluonge, wuon mami. Ng'ato donga luong koro ka aluonge ng'ato ni ng'ato ok winji yawa. Mit osewinjo kirwako ng'ato ma ok en wuon mami. Isechenjo ga ikete ng'ato. Ng'ow, mit orido. Ng'ow. Ok awuondi. Mit oywag gi gene moko matindo tindo marom ga dhoge. Mit orido tiyo osechiemo. Yawa sa orumo nyithi Nyasaye. Abiro duogo kendo jokama. Wabiro wacho weche mantiere. Akwayou kendo akwayou jokama. Sa orumo kanisa be nigi chenro ne. Weuru wawegi kanyo jokama. Wabiro yudo odiechieng' machielo. Wabiro puonjore maber. Wabiro dhi kodgi kaka gin. Nyasaye ogwedhwa gi Ruoth Yesu. Chunguru malo mondo walem. Wasegoni erokamano Nyasaye mantie. Isetimonwa maber jaduong'. Wafwenyo e dakika matin ni mach liel e utwa ruodhwa. Kendo koro en adieri dak odhi obedo matek mwawinjo kopenjwa niya, eto koro dakni inyalo time nang'o? Nikech mach ema nitie. Be nitie koro ng'ama nyalo dak? Kare gin giwegi mang'eny kabisa mafuyo afuya ba abaya nikech ot olokore mach. Mano adieri kabisa. To nitie chwowa mang'eny mane oringo mowe mondgi, mane ochwe mabor kabisa mowiyo odhi owil gi dhako kaachiel gi nyithindo te nikech mach orome ei ot. Wuora wach tek, omiyo jaduong' negnwa mach. Erokamano, wadhi nyime gi weche mamoko gi chenro mag kanisa. Miwa thuolo jaduong', miwa kwe Kristo mangima. Golwa oko e lwet Satan, miwa kwe Nyasaye. Golwa oko e lwet ng'ani. Ng'ani ng'ama rach, ng'ama dakika matin olokore mach mawang'o ji. Jaduong' konywa, tekoni obed kodwa, anto yawicha dok e piny Kanyada. To jowagi to dong' ka. Gi chenro mag kanisa kadhi nyime, ipar jadolo wuora, par wuod Agara e yo makende, irite Nyasaye. Pod en wuoyi matin Nyasachwa. Isemiyo oganda mar Angolo mineno kacha. Ok mago kende mamoko nitie. En oganda maduong' malich mar district ni. Ka ok imako lwet en owuon ok onyal. Omiyo bed jakore. Tekoni obed kodwa. Wadhi nyime gi weche. Bed abeda Nyasachwa obed nyithindi ma isayowa. E nying Kristo ma jawar. Amen. Nyasaye ogwedhu.